fuok ni kanye kamunjo bedni ineno ni seche ma jo pinje maoko kata pinje monyalo biro to kao mwandu ma buolo e yo mayot kaka iwachono. Ranyisi en DRC Congo. Iwacho ni gibiro to gikao gold e yo mayot kendo gidhigo kato giduogo giuso ne godo ji. Gik ma giloso giduogo giuso e bei mamalo. Ere gima owinjo bed ni itimo mar neno ni ohala ni obedo fair, obedo ousore kaka owinjo bed ni ousore, ok e yo ma ng'ato chal ka gima kao advantage mar ng'ama chielo nikech en piny maduong' to ma piny matin, to piny matin e gima nitiere kod value kata gima nitiere kod pek mar gino midwaro. Kata kamano nikech kaluwore gi pek mar piny makawe ni, okawe e yo moro mar rejareja kae to koduogo to koro duogo gi bei mamalo. Gima kaka adwa example ma DRC kod Kenya. Gima DRC nyalo timo kara kukao gold, wadwa make gold processing factory in DRC. Process eka, the young man yudo pesa. Diamond I process here, yudo pesa. Iwinja. Kenya ka nyocha chieng' moro, it was local papers. Bauma eucalyptus, limolo. Jochani biro kwa mang'eny kabisa. Niki kwa mang'eny, but it was the paper local deals. Kwa mang'eny kilos go boards moko in China. What should we have done? We would have said, no, board go ilos karka. So that you do teach. You can export it. Tokoko take advantage of like that. The Jomoko take advantage over you. So it's the leadership focusing in what do my people want. By the way, leadership means that for example, in agriculture. Let's say agriculture. Kise was agriculture this year, the mananas worth 100,000 tons. And next one, mango 50,000 tons. Unubena focus my next igama lowe chande kora made gini by another 10%. Another 10%. Eka jibidu teach. Eka pesa biro. But if I'm not focused, I got nothing. But the European Union, Makueni area, and the Kakuzi area by avocado, inenokajo leaders who make those partnership. Kukelo farmers blood pesa mahama, ikelo fertilizer hama, wakelo hama, want in a group, a society, I pesa biro on this level at the time on the world. The same thing with the fish. Felix Okinyo